Agoyo erokamano wede kaachiel kod osiepe mochopo konyowa kowo jaduong' wuonwa mosenindo. An kada wuoyi wi wuonwa, nabiro jaduong' nogona simu ne dwe mar 4 kong'isa ubange mabe puodho dhi gi budha bikony mabe doyo. Nabiro nayudo ka madhe pod tuo, nayudo ka jaduong' tuo. Nwadoyo ma puodho rumo, nwabet jaduong' ne tuore. To nabet nyaka dwe mar 5 kadhi ka rumo. Kane puodho kacha, napaka jaduong' owuotho mochopo kuoma. To wuora kano biro nopenja nobange dang' abedi kanye. Tang'ise ni wuora kite mokachoko kabedi kae. Wuonwa nobet. Nowuoyo koda kendo nopuonjre koda. To wach mane wuonwa wachona kowuok, to ng'isa ni wuoda aneno ka aseol. To wachno nobuoga. Nabiro pimo ne mama, nok oduoka. Nawuok achiel kachiel, ti osiepna moro ber. Nadhi apimo ne gima jaduong' okona. Nokayudo wach moromo. Nachopo sama koro awuok kadok taon. Nagone wuon oriti. Tang'ise baba, adhi taon. To baba nokona, diken, wach mana koni par. Tang'ise baba gina sepike chunya, adhi taon, mane gima ni adhi pango. Kano chopo ni kod jaduong' nindo, jaduong' nogona simu, chieng' Saturday. Ne en godhiambo gima saa 9 modhi 10. To baba nopona penja achiel. Nomosa nobange idhi nade? Taduoke ni baba ngi adhi maber. To nopenja ni gima nakoni pango nang'o. To nang'ise ni wuora aikra adhi biro. To nopenja ibiro karang'o? Tang'ise ni baba apango biro dwe mar 8. Pesa mano tamane kona pi? Ta apango mar biro dwe mar 8. Baba nokona ni kenda aseol. Adwa ni bi mapiyo kapok ochopo dwe mar 8. Wachno nobuoga. Tieko nemo mosibla kendo walemo wadak kode plot achiel. Nadhi apimone. To wach nokona nodhi obedo namane. Ong'isa ni wuongi bende notiyo negi wach machal kamano. To dok obudho. To wuongi nonindo. Wachno nokawa gi paro. Kano chopo wuok tich, natemo manyo jaduong' to nok nwawinjre. Kano chopo tich 2, napoka igochona gi namba wuonwa. Namako simu kang'ina nawuoyo gi baba. Netewa nobedo na malit, king'isa ne jaduong' osenindo. Piny nochama, muja norumo, nakia gima nanyalo timo. To litna, wuonwa ni en osiepna. Kendo kane gimotek kuoma, naringo kuome. To napenje ni baba, magi matimrena, koro atim nang'o? To lit, ni gigo mane wuonwa koda, mana pango timo te, onge matimo kata achiel. Tang'eyo, Nyasaye mani malo, chieng' notelona. Kendo natim gigo mane wuonwa dwaro natim te. To ok rach. Ang'eyo ni wuora otieko wuoth. Akwayone, Nyasaye ma mwalamo, koyie, to kete chuny wuonwa kama okue. Wede kod osiepe agonu erokamano. Wede duto manochopo, mowuok dala Nairobi, mowuok Eldoret, jolemo kanyakla, agonu erokamano te. Ganyuola manotimo soro. Adier kane wan kendwa dok wanyalo. Adier riwruok e teko, ago erokamano. Elo wuonwa, aonge weche mang'eny. Erokamano. Neka nena maler, anyuola, wede kod osiepe. Mubiro konya iko jaduong'. Aduoko nune erokamano. An machieng' kanyendi, iluongo ni Ngala Benard. Awuod jaduong' ni mar 3 e ot maduong'. Joma osewuoyo go eko, tiyo omera maduong' mochung' kanyi, omera maduong' ma oting'o osenindo. To kada wuoyo kuom mami matin, ok abi nuoyo gima ji osewacho. Baba tuo matin, to tuo matek, otuo kuom dweche mag 6. To monege, to pogre na gi to mano onego nege. Seche moko onyo to wuonwa nyo ok ngima. To nyo sechopo odiochieng' mare gi sani,
omiyo kochopo odiochieng' kata sa ok dikat kata matin. Koro an anyalo wacho ni okegi wuoth odhi oyo gi kwe. Erokamano uru. Erokamano. Ne kanisa maler mowarore Israel, wede kod osiepe mokonyo biro konyo ko jaduong' amoso uno imre uru. Amen. Haleluya. Amen. Umor gi ng'a? Yesu rama le Nyasaye uripe. Umor kode to kone uru. Amen. Mokwongo kachung' ka anyalo timo nende jaduong' mang'eny. Kendo an gi mang'eny seche machung' ka nende an go kamili. Mokwongo jaduong' ni kena yudo accident 2017. An mano winjo be natho mbele jaduong'. Nayudo accident matiendo tur nangi nase lose hope. Manangi na dong maiti. Makata joma ne lima nok dwano miya pesa nikech nong'ere ko miya pesa tadhi nyiewo kata sum nikech rem noromo. Jaduong' ema nojiwa mong'isa ni tindi ok bi ng'adi. Tho ok idhi tho. Nachoko chir ka dhano nikech nang'e ni jaduong' nitie to mama be nitie. Masani abedo sani anyalo rwako wuoche. Agone Nyasaye erokamano. To kadok e tu jaduong' otuore higni 2. Jaduong' otuo higni 2 higa machiel mokwongo otuo kabisa. Higa mar 2 ni jaduong' oketuo. Notuo matis. Noonge ngufu. Noonge ngufu kabisa. Jaduong' luok to koluoke tuo to notuo. Jaduong' nothoke luokre kende. Ne en chieng' tich 2. Jaduong' ogolo gi mama ne notuo. Chieng' no nokotuo. Ojam nokochiem to nodwaro nodhi oko. To gima nochamo mathis kabisa. Koro gima nonyadhi oko ne onge. Yedhe mane nyieone mane omone ndori be noserumo. Koro okone oluoche nodhi omne ogaka mondo chwakne. To jaduong' ne onge ngufu. Jaduong' onyiewo kaka nomadho gaka. Jaduong' odewo nyaka pie dende nolokano kode. Jaduong' nodwaro ni wagol kodhi. Ogolwa ni mondo wadhi wagol oduma ne chieng' tich 2 no. Wadhi golo oduma, waduogo dala. Wadonjo gi mama. Nitie japiko mane sombo oduma. To kod mama no wan go wawegi. Chieng' no minwa nokodhi tich. Waduogo dala ka. Mama odonjo ei ot. Odoke jaduong' ywak. Chunye chot. Jaduong' ywak. Oluongo mana min gi Rosalia. Oywago min gi. Noluongo min gi didek. Wadonjo gi mama. Mama ong'isa ni arika ikate los jamni. Agwanyo diek 3. Kagwanyo diel mar 4 minwa ong'isa ni kole renge baba wokalo. Nokochalo na simba manan go fuko nolwar motore. To wan kode ji 2 dala ka. Tapenje ni mama chaki kanye. Ago uwi jobi. Minwa nong'isa ni kole kiki go uwi mondi. We walos jaduong' mondo adhi los ode kuma ujo bende ywage. Nwatimo kode kamano. Waloso. Kwaseloso modho pitho ne kono. Eke mama chako ywak. Koro kwachako manyo gino moro. Notemo kaka dhano nwan kode ji 2 nokanyalo. Wakawo minwa gi wuonwa noting'o kode ji 2 kaka notho no e lwetwa kode. Wating'e mwakele ode maduong' koni mobedo kamano. Koro jothurwa, wede kod osiepe mobiro konyo ko jaduong'. Ma lwetgi ochopo ka koda moko chopo. Wagondo erokamano malach. Wadong' gi budu maduong'. Lakini wageno ni Jehova nitie. Kendo kwa jasomo agombo nosomnwa Zaburi 22 wang'e. Ok abi jiwe to ang' nosomnwa gasoma obed jipo marwa. En medanga weu kode. Oke gi ruoth jaduong'. Agoni oriti makende. Nyasaye pod koda nyalo. Oket chunyi komokwe. Oriti wuon Daniel Rosalia. Agoni oriti mokwe. Jaduong' ok achaka nere kendo. Agoni oriti mogik. Agoni oriti mogik kabisa jaduong'. Oriti kabisa. Erokamano. Mokwongo iwachoga ni gimoro amora kotimre en ga mpango Nyasaye. Ok ang'e ni mane mpango Nyasaye mar mondo mi omaya babana odiochieng' ma kawuono.
pod lit nandi, kendo pod aneno bugo maduong' kodong' e dier dala kae. Ok amor kata matin, nikech babana ni nok en babana, to ne en osiepna. Wuora ni ne en osiepna kabisa, kendo wuora ni ne desa ka nyathi matin. Kata sama pod arom kamani, wuora ni ne nyalo wuok kata kodhi e bura moro, to kaponi gichamo gimoro kuro machalo njugu to nyaka nodina, to koduogo to kona natieno akelo ni ma. Wuora ni nohera, kendo bende nahere gi chunya te. Mok nanyal weyo mokatimo nend babana, kendo ok nanyal weyo mokaywago babana. To chieng' man babana nokalo, nokawinjo maber, nikech noyuda ka an marach kabisa. Noyudo ka nokang'eyo ni babana nyalo kalo, nikech tuone ka nochakre. Atuoyo babana ka an dala ka higa mokalo chakre dwe mar 8. Atuoyo babana kabisa, maka nochopo dwe mar 11, to koro baba ne nigi nafuu. Takonogi ni baba, mama, an koro sacho oromo, abende adana doge oko mondo koro achake ngimana. To kana wuok ka e tok nakono baba gima kaka adhi chako ngimana oko, to noyudo ka naseyudo osiepna moro, tapimo ne mama. To baba to pod naneno ka dende keng. Takono mama ni mama ato koro tawuok, tirit na baba. To depo nanyalo tuwe gi ng'ese e toka, to da tuwe mondo adhi kode. To nokanyal timo mano. To nang'eyo nabro duogo mondo apim ne baba, ni baba koro tayudo kara, gwethni koro ema dwaro. To kanochopo odiochieng' moro, bang' dweche moko, takone ni baba, ochopo kuma to koro ayude kara, kendo koro adwa namiyigo mondo ilos kode. To chieng'no kanoloso kod wuon parwa, ema nokone ni akawe akete lweti, tirite maber kendo udag gi kwe. Nokokalo bang' ndalo 2, tigochona ni babo nindo. Gino ne lit nandi, kendo chieng'no kata chiemo notama. Ayuak nyaka piny oru, nikech nokang'eyo ni kaduogo dala ka tabro yudo ka wuora maero, kendo wuora manageno gi chunya te, koro to onge. Pod litna nikech kata kuma entiere no, agombo nowinja kata, agombo nochung' mondo nena kata, nikech koro aseduogo mondo mi apime kata kode wach. To koro wuora ok anyal pimo go wach, ni koro nindo kendo miyo dhoge ti. Pod litna e chunya, litna kabisa. To mokwongo, aduoko erokamano ne jogo duto te manochopo e dalo nyango ka mondo mi okonywa kowo wuorwa. De onge un, kata de onge un ute, de ma ok otimore. To kane babo senindo, to ne gimoro amora koro nodong'. Achaka duoko erokamano ne mama na manobiro gi joge koa e thurwa kochacha. Mama duoko nuni erokamano maduong'. Mano minwa monyuolo na dichuo. Pok nadak kodgi e higni mang'eny, kata pok natieko gi wuodgi ndalo mang'eny. Koka ne wan gi higa nyaka nwachak dak to manotimre. To kane giwinjo ni wuora nindo, mama na nochoko joge man gibiro. Kendo aduoko erokamano ne babana. Baba pok nwang'ere maber, to koro keli. Nokang'eyo ni unyalo chopo. Aduoko nu erokamano maduong' kuom era ma un go mondo mi uchop ira, kendo uumru kuoma. Nikech kane babo nindo, nuuma kendo nusiko ku oya seche duto. Muchopo sama kama aduoko nunu erokamano maduong'. Achaka aduoko erokamano ne jo kanisa na mowuok e piny ma Nairobi, Jolejo Maria. Aduoko nunu erokamano kuom chuny man un go. Pok natieko kodu ndalo mang'eny e kanisa no, koka ne an gi dweche 3 kodu. To kanu winjo ni baba na nokalo, utiyo gi feyau kendo muchopo e piny mar Uyoma kuma ne pok unyono. Aduoko nunu erokamano. To da gombo ni mondo uchung'a mondo ufwane ji kuma untie, mondo ging'ena bende oko kuchocho. An gi kuma amako kendo kuma leme, ok abet ga beta piny e ot. Chung'a uru malo mondo ufwane gi Jolejo Maria. Ero uru kamano maduong'. Ana onge wach kuom babana. Anyamana wacho ni Nyasaye mondo ket chunye kama okwe. To wuora dhi misi kabisa. Baba kendo adhi gombi ahinya. Iweyo bur maduong' e chunya. To Nyasaye mondo umna ikidhi. Ero uru kamano.
Erokamano. Nyasaye mondo gwedhu mang'eny. Wuoyo machuok to maber. Erokamano. Bas koro akawo thuolo mondo mi arwak representation mar office of the MCA. Akwayo Michael kama entiere B. Then jotich sirkal ibende bia toka ka sano koro ang'ene jo kanisa gawa bia toka ka machiegni. Amoso kamane mieso pake. Renda sana. Emira. Bang'e amoso welo wede gosiepe mobiro konya to en Mrembe Uru. Embe. An iluonga ni Michael Boy. Boy no en owadgi Rosalia miwacho nonyuolo jaduong' Meshak chande. Koro ma en Wuodwaya. Abiro liend Wuodwaya. Onego wabi gi jatelo ma MCA marwa. Nikech achiel ariyo mag assembly nomakogi mokochopo. Koro ora mondo abi aket kuyo mare ne joka waya. Mokwongo abiro rwako former MCA marwa. Aneno ka entie kar kaendi gi tim mar osiepe Lucas Moa Lwanda. Kendo abiro kwaye ni jatelo nyaka chieng' obiye mondo omosie ji. Bang'e ni nyalo bede gi mos moro goyo ne Lucas mosiepne ekwa dhi nyime. Irumu mheshimiwa please. Ne master of ceremony ne kanisa maler mokawo thuolo mondo bi otim nyasi mar jaduong' Onyango mosenindo ne dala joka Maganda gi dala jaduong' Onyango. Akawo thuolo mondo agonu mos makende ahinya. Nyinga iluonga ni Simeon Nyaje Ousa. Kaka usewinjo no, an former MCA ma South Uyoma. Nasetiyo South Uyoma higni 5. Kaka ung'eyo ni bang' higni 5 iyiero. Jo South Uyoma noyiero ng'ama chielo. Kendo wan gi MCA matiyo sani man bende jatenda iluongo ni Michael Otieno Adiala. En ema koro tiyo kendo wan duto wan bang'e. Wago mos ahinya ne joka Maganda. Jaduong' Onyango ni ema kuongo ng'eyo ka Maganda ka. Kata kapok ang'eyo Lucas mosiepna nikech Lucas nodak Nairobi. Onyango ka yawo duka 1994 kapod atin. Okuongo chako duka kowaro mwandu kuoma. Ema ng'igo chon kabisa kapok ang'e ng'ato ka Maganda ka. Kore ka bang'e kore ka duga ng'eyo joka Maganda kaseng'eyo jaduong' ni walokogo ka yawo duka. Gimiluongo ni thoni en giko mar dhano. Onge ng'ama ok kale. Mos makende ema dang' agone famili mare. Awinjo ka orwaka erokamano jo South Uyoma manomiya tich atiyo higni 5. Tich manomiya en tich ma very important. Donge ka adonjo ka jomoko wach mana ni welo moa kama kama samoro nyingi ok oluongi to atiwinjo kiluongo nyinga donge nomiya gima ber. Omiyo kata ka thuolo nyocha ok oyudore ni ok adok. Ka agonu erokamano nikech ung'e an gi nying ma kata kaka asiko gi ji sani. To dang' iwinj kilando ni former MCA ma South Uyoma achiel kuom joma nosiko. Jomoko tinyalo wach mana ji mang'eny. Kato nyinga nyaka luongi. Donge umiya tich malong'o. Omiyo Michael erokamano kuom miya thuolo mondo amoski. Akwayo ni jo South Uyoma miuru Michael Otieno Adiala tich mayot mondo otinu. Ang'eyo ni tij jopiny tek. An amor nikech siasa ka nyiego ng'eny. Aneno ka gik moko manyicha weyo bajet. Aneno ka Michael timo gi te.
nikech gigo ok ne gigo kata an moko naweka keto ne jo South Uyoma. Nyamor nikech namaya bajet mar pipe 800 to gi water pumps nyaleno kokelo gi New South Uyoma mondo tim got cattle farming. Kendo gik ma nyaweyo te nyaka ng'wonowa aneno kotimo. Omiyo wachne Michael Lamor kuom gik ma jo-CIA executive jokuoye malich makatiwe gik mabeyo ni mondo tim ne jopiny, to kisedong' kaka nadong' ang'e ni ng'eny gik moko samoro olal. Omiyo agone Michael erokamano. Naweyo gik moko ka mang'eny mano winjo tim ne jo South Uyoma e budget mane mar 21-22. Ing'eyo kaka sama transition timore e sama ikwale kaunti mohingo kinde te, nikech iyudo ka jok manyotiyowa to joma nyien donjo, koro gik moko manoketi iyudo ka executive lalga lala. Omiyo ang'eyo ni tich to tek, tijwa ni kod itiyo maber, samoro giramo ni atich itiyo maber to ok wanene. Kati timo development, tich otiyo maber to ok owanywa maber. Omiyo otek to gini en for development. An anyalo wachonu jothuro ni gini en mar dongruok. Ng'iuru Michael thuolo mondo otinu kama onyalo. Kochopo 2027 jok madwaro komno nodwar sama sa ochopo, to sani koro weuru Michael mondo timar mondo ti thuwa ka jomoko kichako tichni to gichako ludhi. An ok alumb ng'ato nikech girwa ni chala mitoka ng'ama riembe ong'eyo kochopo ndalo tipimo oil kosepim to gi ndalo makato ber tira ikoni oli itimo ang'o, igole oko. Omiyo siasa waka ndalo biro chopo makoro inyalo goli oko kata inyalo duoki. Omiyo an akwaya jo South Uyoma ni kik wagouru siasa higni 5 koseyier kaka joyier Michael, to waweye mondo tinwa, kik waludhe mondo ti maber ochopnwa lik manomiyowa. Erokamano jaduong' Michael. Erokamano mheshimiwa, wawinjo puonj mari maber kendo points magi orwaki. Iwacho ni once a leader, always a leader. Omiyo pod watambua Honorable Simeon Osa kaka achiel kuom jotendwa ma South Uyoma kar kaendi. Wagoni erokamano jaduong'. An ok abwacho mang'eny. Ofis MCA ma South Uyoma sani osechako tich kendo ang'eyo ni ng'ama nigi wang'e neno. Nitiere coordination marwa maber ofis MP kendo kata sani endi onego bed ni tinga biro mapayo mawuok Kawota kadhi Kadiala to kadhi Ndonya. Mago nitiere ofis MP, but since nitiere coordination gi kware, timna maendi. Pod wageno sirikal mwantiere marach makata gima osepang maber tipo kichaki loke kotimo ng'ono onego bed ni osechopo. But wantie gi geno ni Nyasaye biro telo magi biro timre maber. Nchopo pipes ka kendo molo kaendi njawatemo matek mondo grube te manjowuok mano kaendi oyud pipes gi generator. Kendo kibaro Kawota kanyo kibiro piny generator sabiri abich gi pipes 45 kuom generator ka generator. Apani nyalo goni mago pipes adi njo biro molo kar kaendi. Gimotemo nyiso jogrube goeki ni giritgigo maber mondo gigo konywa. Wantiere gi lo maber ka kendo gikwati maber nyalo kelo chiemo matimo ng'ono madongwa. Sirikandwa mano ni sani kokitimo ne giri moro malong'o piny ka gimwageno kucho samoro ng'atimo ng'ono nyalo bet maonge. Aonge weche mang'eny an kaka sewacho ora kar kaendi gi mheshimiwa kendo gimango matin momiya ang' nami mama Penina morere tir e lwete kaka biro directed. Akwayo ni kaponi nitiere any representative from any office moro amora kik idong' mokiwuoyo sama wawuoyo ni endi, inyalo biro sani mondo wawuo. Iwuo kaponi nitiere representative from VCMP, kaponi nitiere representative from VC Women Rep, kik wang'adi sama wachung' ni endi mondo otie kodi chuth. Kaonge to dong' yes e ruoth.
Nyasaye mar gwedho. Gima nigo matin siling 3,000 ang nakawang na minwa penina. Erokamano. Yes, erokamano. Atimo usni jodolo kuom lweny manyali goya, duokun erokamano. Kendo ne umiya tich mayot magora ninda. Umed chiemo uchako timo ne ng'ama chielo. Erokamano. Welo, jodala, welo moramora, aduokun erokamano kuom chope liend misago nyago ka. An mawuoyo ka iluonga Nicholas Onyango Dero. An e wuon area. An jaduong' gweng' ma Yangoi ka. Koro sa beng'e ang abed mag ripode moko matin. Gima wacho, nyuol ot sikul. Koro nyithindo to yala. Koro puonjre gi nyathi kik tim gik moko mok beyo. Akwayo, ber to ok ber. Alando gino ni ng'ato ang'ato ong'e. Piny rach. Mar ariyo, ang naluongo mana jatenda moro ka mondo mi ochiwe ripode. Wach to onge. Bwana sifiwe. Semeni haleluya. Praise the Lord. Ginyenga nakiruka badirecho. Atieno tieno. Antiyo maka. Atero bana gweng'ni. Maka gudwaya. Bwana sifiwe. Alkon lendo. Nejo South Kuyoma direct. South Kuyoma direct. Anwoyo ke dalado. Kika ni okno wachi. Achungelo assistant chief kata chief of South Kuyoma. Wach mabiro chal kama. Owachi ni jo South Kuyoma wote waingie kwa chief camp Thursday. Disi marariega dwaro jo South Kuyoma te. Diuru kanyo do winj breaking news madisi okelo nwa mondo winj gitu mok nokelie dot. Owachi na assistant chief Matiyo achakano jo South Kuyoma idwaro tita we next week ali in the morning Saturday ugo winj gima disi okelo mondo winj mosa wacho sawachi apanu ng'eyo development masani ni mbele. Koro ka ng'ato pidho rabuonde usidhubutu, ng'ato pidho mwoke usidhubutu, ng'ato pidho alode usidhubutu kuacha ng'ombe ingie, utajitambua. Adhi machielo mogik, adowacho ne jo South Kuyoma one thing. Kuishi ni bahati, kifo ni lazima. Koro chakikri ne ngimani kinyalo bet mangima kata Nyasaye nyalo kawi. Ng'ama dwara onena an gi gimiluongo ni Kuba Kenya. Iregister gi 200. Kidwaro jo South Kuyoma unitafute tafadhali. Erokamano. Akwayo jaduong' Mr. Obiro Wanyiri ka intiere machiegni. Wakwayo